Machiegni weche mag tuke, joloch mokadho e tuke adhula lig maduong' ma pacho ka Gor Mahia gi joloch okombe mar FKF Cup Kenya Police ok bi tugo tuke 7 chano dirani e counties mopogore opogore. Klab mar Tusker biro chako tukgi mokwongo e season ni gi klab mar Sofapaka e alap ma Kenyatta Stadium odiochieng' ma kiny. Bang' bedo gi thuolo mar timo ikruok margi e piny mar Uganda, Tusker nigi geno mar timo maber higani. Komachielo Batoto Bamungu mitayo gi kocha Robert Matano bende otimo ikruok maber Sofapaka. E tuke mamoko odiochieng' ma kiny, klab mar Posta Rangers biro rakore gi Bandari ka KCB biro rakore gi Kariobangi Sharks. Bidco biro tugo gi Shabana. Chieng' Jumapil FC Leopards biro bago tugo ne Mathare United e alap mar Dandora Stadium. Mara Sugar biro chako wuodhgi gi klab ma Kakamega Homeboyz ka Ulinzi Stars biro tugo gi Murang'a Seals. Season 2 tumewachilia ligi game za mwisho mwisho, but kwa hii so tunaomba tuanze ligi vizuri. So tukianza vizuri, unajua hapo mwanzo mwanzo ndo tulikuwa tunateleza kidogo, alafu tunakuja ku catch up kama ligi inaisha, lakini tunaomba round hii tutaanza vizuri. We have had 6 weeks of pre-season training. Week 6, we have been planning the way we are going to approach our first match. We have played a series of friendly test matches, and so far so good. And I can say that the boys are really positive to play the first match of the FKF PL season.